Ni nyako Ramogi mesawa mar weche mag ohala. Kambi mar tudruok Safaricom koro yango yo manyasani mar medo yote tiyo kod mbui mong'ere kaka 5G. Safaricom ne oriwore kod kambi mar Huawei e chako chenrono makoro igeto mondo chope e bombe 200 kapod dwe mar adek orumo. Jata chenro mar Safaricom Fauzia Alikimathi ne owacho ni okang' makamano biro yawo thuolo mag ohala ne jogo matiyo kod mbui e yor ohala ka osingo ni 5G ibiro chwal e gwenge duto ma Thurka. Kisumu, Nairobi, Nakuru, Kakamega kod Kisii gin moko kuom bombe ma osechako tiyo kod 5G. This is a journey we are starting. Last year we only had 15 sites. We are saying by the time we close March, we'll have 200 sites that are covering nearly 11 towns. So watch out as we release the news of where we are actually launching our 5G in an area that is close to you. But in that space, we have a lot of content creators who are, their business is about creating content and uploading. For people who are in the advertising industry, people who create ads, you know that when we get to the space where we start to render ads, it can take a night. You sit there watching the thing and it's not moving. 5G can actually come and unlock that. Nonro mar bad migao mar koro chalma ko lwasi yango ni koth dhi medo chwe e alwora mar Nyanza kochomo